Nyakora Ramogi kamura mintiere yiero en mar higa mar 2022 kagisani wadong' mana giseche 19 kende to oganda mapacho kaendi wadhi e debe chieng' tarik 9 dwe mar 8 higani kawuono en chieng' tarik 8 koka Nyakora Ramogi wanene en ang'o mabende waikoni odiochieng' ma kawuono e ikruok marwa mar yiero mar higa mar 2022 seche mabende ikori kiny chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 11 ma midhiambo geno mar odiochieng' ma kiny nyalo bedo ang'o mana kama anyalo mana paro ni Nyakora Ramogi e kombe mopogore opogore kwachako gi kwana mag kombe mabende ilaro e piny Kenya mabende odiochieng' ma kiny biro bedo kigoyonegi kura. Kom ten piny Kenya en mana jala achiel kende e mwadwaro kom mar gavana 47, kom mar seneta 47, jod bura mar county 47, mago women rep kaka ing'e gi dho ngere, jod bura kata mana MPs mabende wadwaro nyaka gisani gin kwana mano maromo 290, mago kwan mag jod bura mawuok e wards mopogore opogore e pacho kaendi. Kabende piny Kenya gisani Nyakora Ramogi kaluwore gi register kata mana nonro mabende nochiw kod duol mar IBC, wantiere gi wards maromo 1450 kakoro kwan kombe duto te mabende ilaro e piny Kenya manego bed ni thuolo margi ibro yiero odiochieng' makinyi. Duoko kabiro wuok kwan mag kombe duto gin 1882. Kopore gi Nyakora Ramogi bende wabiro neno kwan mag jochung'. Waneni kwan mag jochung' odiochieng' makinyi jochung' mabende biro bedo kwa yiero mabende gisani ochung' e lemo mopogore opogore. E kom mar tend piny Kenya wantiere gi jochung' 4 mabende ng'e nyaka gisani wantiere gi Mwaure kanyo, wantiere gi Wajakoya, wantiere gi Raila Odinga, to bende wantiere gi William Ruto mar Kenya Kwanza. Kom mar gavana bende gisani oseywayo jogo mabende osepuodhi mabende odiochieng' makinyi biro bedo kiyiero mabende ochung' e lemo mag governors gin ji maromo 261. Kom mar senator gisani mabende opuodhi mabende idhi yiero odiochieng' makinya jogo eko mabende ochung'e kom makamano gin 341. Women rep kata mana jod bura mar county gin kwan maromo 360. Jod bura mochung' gisani 2131. Kombe mag MCAs gin maromo 12,990 manyiso ni kwan duto te chakre kom mar tend piny Kenya nyaka kom mar MCA Nyakora Ramogi kwan mag kombe duto te mabende biro bedo kiyiero jochung' mopogore opogore odiochieng' makinya gin kwan mar 16,100. Mago duto te mabende ochung' mabende opuodh nyaka gisani Nyakora Ramogi gi duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka mano IBC. Kopogore gi mano bende wang'iye ne lemo machielo kuonde luto ombulu kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Hoho mar Oka kata mana gwenge mag Rift Valley kwan mag kuonde luto ombulu kata kiero polling stations gi dho ngere 12,359. Ugwe kata mana gwenge mag Eastern kwana mag polling stations kata mana kuonde luto ombulu 7,894. Nyanza 6,382. Masawa kata mana Central ineno kwan kanyo mag polling stations kata mana kuonde luto ombulu gin 5,685. Gwenge mag Imbo kata Western 4,542. Gwenge mag dhowadh nam chumbi nitiere gi kwan mag kuonde luto ombulu 3,875. Boma ma Nairobi Nyakora Ramogi mana kwa nyalo ng'iyo boma ma Nairobi. Boma ma Nairobi Nyakora Ramogi nigi kwan mag joluto ombulu 3,643. North Eastern nitiere gi kwan mag kuonde luto ombulu maromo 1,720. North Eastern bende neno kanyo jela mopogore opogore bende wantiere gi jok mabende biro luto ombulu ka bende polling stations mabiro bedo e jela kwan duto te gin 106. Bende jogo eko mabende nitiere e pinje mag diaspora mago jo Kenya mabende luto ombulu mantiere e pinje maoko kata mana kiero gi dho ngere diaspora kwan mag kuonde luto ombulu mabende biro bedo diaspora gin 27. Mano Nyakora Ramogi gi mago gin mana moko kuom kuonde chung' mopogore opogore kanyakla kod kombe mabende ilaro. Nonro makamano mabiro bedo kwa mi kinde ka kinde kwa dhi nyime gi chenro makama. Par ni ma en yiero
Kenya higa mar 2022. Kopogore gi mano nikech wantiere chal mar fwambo, wang'e ni weche mabende timore e kor gwenge mopogore opogore. Mana kaka ineno, weche pod oluoro mana duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka, mano mar IBC. Kanyal mana paro nyako Ramogi Tv wantiere gi reporters magwa mabende ogoyo tach e kor gwenge mopogore opogore. Chakre otieno manyoro ni senenogi kabende na gichuonwa chal mag counties mopogore opogore mabende gintiere. Wantiere kod kuonde chung' od bura mopogore opogore. County Mase wantiere gi Edwin Okoth, County ma Uasin Gishu wantiere gi Chris Owino, Millicent Adhiambo ogoyo tach e County ma Kisumu, George Aoko nitiere County ma Mombasa, George Juma nitiere County ma Migori Abich, nitiere County ma Homa Bay. Bende wantiere gi Crispin Otieno mantiere e County ma Kisii. Parni bure Nairobi ka bende kar chung' od bura mopogore opogore. Wabiro bedo gi jofwambo magwa ma bende biro luwo chenro mag yiero kaka gidhi nyime. Bende pod wabiro tudore kodgi FHL kata mana mar fwambo chenro mar mbaka oromo mar mondo mi ginyiswa gik ma bende giluwo. Kopogore gi mano bende County ma Homa Bay bende wantiere gi wach moro ma bende notimore e County ma Homa Bay. Ma en jafwambo mar County ma Homa Bay Ali Abich. Mana kanyalo paro nyako Ramogi Tv nitiere apisas 4 mag duol mochung' ne weche mag yiero IBC ma bende nondhi e boma ma Homa Bay ka bende noyudegi ka gichocho yiero. Wantiere gi Ali Abich amosin misawa ni yo makare. Mana kinyalo chiwo ne joneno magwa ler kaluwore gi apisas mawuok e duol mar IBC ma bende nondhi ka chocho yiero e County ma Homa Bay. Chal margi osechopo kanye? Ero kamano Sharon, ayudi makare wabira chiel ka wuoke kare wambulo mantiere ka chung' bura ma Homa Bay town. Mana kaka iwacho no odiochieng' manyoro ne waneno ka ka chung' bura mandhiwa apisas 4 ma ne dhi telo ne yiero e wards mopogore mantiere ka chung' bura mandhiwa nyo maki gi jopiny ka motero gi achiel ka chiel nyaka e sendo bila mandhiwa bang' ka noyudgi ka gitimo romo moro mane jopiny chichgo ni samoro ne romo mane nyalo dhi nyime kod rocho chenro mag yiero mibago odiochieng' makiny. Nomakgi kendo tergi e sendo bila mandhiwa kama bang' kane apisas mag obila mandhiwa odayo dhogi to achiel ka chiel no oketgi e lwet apisas mag IBC mondo mine okaw negi okang'. To nyaka sani endi thuolo report ma wan go en ni apisas 4 mag IBC gi eki ne osegol e tich kendo sani koro gidhi chung' ne chenro mag yiero mibago odiochieng' makiny. Returning officer mar County ma Homa Bay kandi Freddy Kapopa oyangonwa ni apisas 4 gi eki kamoting'o presiding officer, clerk makata karan kachiel kod jolupa presiding officers 2 mano maki gi jopiny motere te sendo bila mandhiwa sani koro osechungi e tich kendo ok gidhi chung' ne yiero mitimo odiochieng' makiny. Bende okoni osewilgi gi joma moko ma bende ne giseketo tenge mane nyalo miyo neno ni chenro mag yiero mibago kuonde ma gidhi telo ne chenro mag yiero no korochore. Bende okoni sani koro gisechwalo nonro margi ewi weche makamago kendo apisas mag obila kachiel kod obila mag okwach kich gisemiyo thuolo mar timo nonro ewi romo mane apisas 4 gi kudhigo nyime ka okoni maling'ling ma gin go en ni jogi eki ne obago romo kod jachung' moro mar MCA kachiel kod jalar kom od bura ma ndhiwa kono endo ma ne ok giyango nyingi mane dhi nyime kod romo ma bende pok oyango ni to romo ma kama endi ne en romo matimo ang'o sama koro yiero dhi nyime kaendi. Kopore kod mano Sharon, ineno ka achiel kachiel wantiere kar ombulu mantiere kar chung' bura ma Homa Bay town kama ikruok mar keyo tese mag yiero dhi nyime kendo chakre sani waneno ka apisas mag IBC dhi nyime kod chenro mar neno ni materials kata boxe kata otese mag luto ombulu ochake otesende mag luto ombulu mopogore opogore mawuok e ka chung' bura ma Homa Bay town kaendi mondo ikruok mar chenro mar yiero dhi makare odiochieng' makiny. Inyalo neno ka wantie kod boxes mopogore kamoting'o mano ero mar kom mar od bura, kom mar MCA, kom mar governor kachiel kod kom mar woman rep nyaka kom mar jatend piny Kenya ma gin moko kuom otese masani koro ikruok dhi nyime mondo golgi e tallying center makaendi kiterogi achiel kachiel nyaka kuonde luto ombulu mopogore mantiere e ka chung' bura ma Homa Bay town ka mondo jogo ombulu kinyud thuolo mar wuok achiel kachiel ka gichako go ombulu sa 12 okinyi. Ok mana ka chung' bura ma Homa Bay town kende ema chenro makama dhi nyime to kuonde chung' ute buche mamoko 7 mantie kaunti ma Homa Bay kaka moting'o ka chung' bura mandhiwa, ka chung' bura ma Karachuonyo,
kachung bura ma Suba North, Suba South, Kasepol kachiel kod kar bondo Kasepol bende chenro ma kama dhi nyime maneno ni kango giko dhi ma kawuono to bro yudo ka otese te mag luto ombulu osechopo tesende mag luto ombulu mantie kaunti Homa Bay kama romo 1228 mondo mi oganda jo Homa Bay kinyo wuog oko ka rom gi mar go kura ne jotelo mag dwaro bende mopore kod mano wantie gi tesend mag luto ombulu mantie kar twech ma Homa Bay kata Homa Bay GK prison ma bende chenro mag luto ombulu kinyo dhi nyime ka gin thuolo gibro yudo thuolo mar luto ombulu ne jatend kom mar jatend piny Kenya. Bende wabro yudo thuolo maloso achiel kachiel kod returning officer account Homa Bay kandi Frederick Kapopa ongiso ni to ikruok sani kro chalo nade e county Homa Bay kandi kinyalo paro Sharon Homa Bay County ni kod islands apar mantir ka chur bura mandhewa ka chur bura ma Suba North ka chiel kod Suba South magi wacho ni giseketo chenro makare kendo yiedhi nitiere marito mondo me ka chenro gweko ombulo segol kata chenro gweko kata marito mondo mi neni gigo eko mag luto ombulu ka osegol e tallying centers mopogore to tergi e chula mopogore mondo mi jopiny ma bende wuok e chula mopogore kaunti Homa Bay ka kinyo yudo thuolo mar go kura mana kaka joma moko ma bende wuok e gwenge mamoko kaunti Homa Bay ka Sharon wadhi nyime kod lowo ikruok ma ABC nigo kaachiel kod ikruok ma arita kwe ma Homa Bay ka nigo maneno ni odiochieng' makiny chenro mar go kura bro dhi nyime maonge rochruok kata matin kalore kod ikruok masani koro IBC oseketo kod apisas mag arita kwe Homa Bay ka mane ni onge chochni moro amora mabro timore e kinde ma koro oganda jo Homa Bay ka maromo 551 kod 71 bro dhi e debe ka giyiero jotelo mopogore kochakore kom mar MCA nyaka komno endo mar jatend piny Kenya Sharon. Lia Beach wawinje yo makare kendo rak mana nyakum chiwo ler makama ne nyakwa Ramogi Tv neno gi wangi iwinjo gi iti mano kaunti ma Homa Bay kama na jafombo marwa Alia Beach nitiere Alia Beach bende neno kanyo kosetangoni otese mag luto ombulu mabende osechopo kanyo e kuonde luto ombulu e kaunti ma Homa Bay kopogre gi mano bende nyakwa Ramogi Tv e kaunti ma Kisii bende nitiere ikruok motelo ne yiero odiochieng' makiny ka bende odiochieng' makawuono e kaunti ma Kisii nitiere romo mabende bed ka itimo gi returning officer mano mar kar chung' od bura Nyaribari Chachi kanyakla kod jotend arita kwe kaunti ma Kisii kotelnegi kod sub county Kisii Central mago ma committee mochung' ne weche mag arita kanyakla kod kwe mabendo dichi makawuono nyakwa Ramogi Tv gibiro bedo ka giloso ikruok mabende kaunti ma Kisii nitiere godo motelo ne yiero ahinya e tallying center manitiere Kisii Mtiere tallying center mantiere kar skul sekondar ma Kisii High kama bedo dichi makawuono gibiro mana bedo ka gichiwo ikruok margi wantiere gi Crispin Otieno mabende luonwa wach makamano kopogre kaunti ma Kisii bende kaunti ma Nairobi odiochieng' makawuono nitiere group mong'ere kaka ELOG ong'ere kaka Elections Observation Group ma en group kata mna riwruok mag joneno mag yiero odiochieng' makawuono bende gintiere gi romo e magawa moro buore Nairobi kama bende gibiro bedo ka ginyiso jopiny ikruok ma bende gintiere godo kwayo ma bende gintiere godo e nyimi yiero maduong' mabiro par ni riwruok kata mna group ma ong'ere kaka ELOG en group ma kedo ne ratiro mag oganda ka bende group ma kamano oriwo kanisni kanyakla koda grube mopogore ma kedo ne ratiro mag oganda odiochieng' makawuono gintiere gi romo buore Nairobi bende gintiere gi milome mano motelo ne yiero mar dwe mar aboro mano chieng' tarik 9 odiochieng' makiny kopogre gi ELOG bende wantiere gi group moro mong'ere kaka Kura Yangu Maisha Yangu gimbende gintiere gi romo odiochieng' makawuono e kaunti ma Nairobi ka bende koyo ma bende gintiere godo ne duol mochung' ne weche mag yiero pacho kaendi en mar mondo mi oneni yiero otim e yo makare gimbende gintiere gi romo mabende chakore saa 4:30 mano e kaunti ma Nairobi wantiere gi jofombo magwa mabende biro bedo kaluwo weche makamano kopogore gi weche matimore buore Nairobi bende wantiere gi kaunti ma Siaya kama odiochieng' makawuono kineno tipo makama odiochieng' makawuono nyakwa Ramogi Tv County Commissioner ma Siaya kanyakla kod team mochung' ne weche mag arita kwe e kaunti ma Siaya odiochieng' makawuono ka romo saa 4:30 mabende aneno ka en saa 4:34 en romo madhi
nyime e apise mag county commissioner e county ma Siaya. En weche mag ikruok mar yiero maduong' ma bende ibago odiochieng' ma Kenya. Kopogre county ma Siaya kwa Ramogi Tv bende wantiere gi duol mano mochung' ne jotije ma bende kiteo kam nyadendi meneno ka en Jacqueline Mugo. Jacqueline Mugo en jata chenro e duol mar FKE mano mong'ere kaka Federation of Kenya Employers. Duol no bende odiochieng' ma kawuono gidhi bedo koda romo kata kamano gioro milome ne wege kembe kata mna wege tije mopogore opogore mar kwayo ni mondo kiny ka wano chopo giwe jotije gi thuolo mar mondo mi odhi olut ombulu. Ng'eni ratiro in godo nyaka Ramogi Tv mar luto ombulu odiochieng' ma kiny. Koro kiny chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 11 ma midhiambo ibiro yudo thuolo makare mar dhi luto ombulu. Duol mar FKE bende koro osekwayo jotije wege kembe mopogore opogore mar mondo mi owe jotije gi mar mondo mi odhi olut ombulu chop odiochieng' ma kiny. Kok manya kwa Ramogi Tv duto te waludo odiochieng' ma kawuono wantiere gi reporters magwa ma bende goyo tache kor gwenge mopogore opogore e pacho kai. Gisane teko chal mar fuambo ywak agad pi matin bang'e wadonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kik dhi mabor. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Bein kod penjo mora. Hello, penj laktar. Hello, doctor. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nyakoro magajuang pod wadhi nyime chenro mar mbaka oromo to maen ikruok mar yiero mar higa mar 2022. Kinde machon nwakwano ni wadong' kod higni mathoth mar mondo mi wachope yiero. Wasebedo kwa kwano dweche, wasebedo kwa kwano jumbe. Sani wasebedo kwa kwano kata mnandalo. Sani koro dong' ni koro wakwano seche. Seche kineno en mana seche 19 kende to wadhi e debe. Koro mokinya saa 12 mar okinyi. Idhi yawa yanga kar luto ombulu kata mna polling stations mopogore opogore. Bende intere gi ikruok makare. Jomoko bende naneno kochako dhi e dala, joman gi kata mana kuonde luto ombulu margi ma bende intere dala. Bende naseneno kochako timo wuodhe mage. In bende nasanya kora mgajuang intere koda ikruok e yo machalo nade. E yiero ma bende piny Kenya bago odiochieng' makinyi. Chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022. Sani pod wanamna ka pod wafuamboni mar mondo mi waketi ibed kod ikruok makare. Ine gik matimore e alwora mopogore opogore. Parni wantiere gi reporters magwa kata mna jofwambo magwa ma bende ogoyo touch e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Gisani wach ma bende odoro bedo kata mna wakolo en ikruok ma bende piny Kenya nitiere godo motelo ne yiero maduong' ma bende wabago odiochieng' makinye. E studio kan kenda mar chwalo twak makama antiere gi Nation Odongo, jal ma bende biro nyano no siasa mabindo sibido kata mna katimore odira ne. Ang'eno odira manwa wuoke ni weche mag siasa mathoth no setimore. Nation arwaki ni chenro ni machiegni. Asante sana Sharon. Nation kwong mondi mana kwa chako. In mitombulu kanya? Ali tumburu drive-in primary school. Roraka. Yeah, TJ Kajong is my area MP. Yeah, koro ano ka yudo thuolo madhi dala kitanga bernia ni thuolo kadhi yudo madhi dala. Then bende awach ni kucha tok nindoko. Kicha nga mong'era tiche ni kupo ni nindo gi kura to mano tie ni okitimo yiero moro makare. Yeah, you deny yourself right ratiro mari. Akeno upande ni bende iseiko. Gimana mana ntiere. Iseko gima kare. Gimana mana ntiere. Akenya kora mgajuang kama inena sani. Parni mar mondo mi idhi luto mbuli biro dwaro upande. Kata mna namba ni mar passport. Luore gi gima ma bende nindiko rigodo kaka jaluto mbulu. Koro neni upande ni iketo machiegni. Kiny kono romo okinyi koro oknek bed ni manyo upande. Imanya kata mna kuom thuolo malach ka wanae to koro kiluto mbulu niki samoro ionge upande kata ionge koda passport. Koro ikori makare. Maka kinyono chopo kanyo sa 12 mar okinyi. Ang'ene lines moko bende nyalo bedo mabor. Koro iwuok chon mar mondo mi iluto mbulu. Bang' luto mbulu to koro iwuok idhi bede odi mar mondo mi irit duoko. Kwa kamano Nation liet mar siasa odira ni gik mathoth bende notimore chieng' tarik 6 mano chieng' ngeso bende campaigns koro noserumo. Duol mar IBC noketo ni campaigns nego bed ni rumo chieng' tarik 6. Odiochieng' manyoro bende kanisni mopogore opogore, rombe mopogore opogore mag nyayo kwe, rombe mag kanisni bende nwaneno ka jotelo noyuoro. Mana pachi ewi weche makamago. Apane en chiga ni IBC ni kochopo odiochieng' ma idhi time yiero to jogo campaigns kara jogo machung' uwego campaign nalo seche 48 to election to odiochieng' mar yiero. Mana en chieng' sabato no, chieng' Sunday kod Monday. Koro yiero en chieng' tich ariyo. Koro king'iyo mago
IBC kuom ikruok man gimachiel kuom manya gitimo mondo at least gine ni ground oikore maber kendo onge gima nyalo interrupt yiero dhi mbele yo moro ma owinjore. Koro IBC kaka ineno ka oketo weche machal kamago, yiero kaka ne tiyo ne campaign orumo chieng' Sabato no time amor kecho time yo moro ma nyasani, yo moro man gi kwe, onge gimoro ni jomoko ne odhi e group ni koko dhi wuoke otimore maber kendo ji otieko gine maber. Kata kineno ka jochungo chieng' Sabato, chieng' Sunday ne gidhi gitudre gi Nyasachgi mondo mi okergi e alam mondo mi kata kapo ni chieng' no ng'ato koro chung' gi Nyasache. Gisetimo kargi, IBC bo timo kargi, giikore gidon mondo yiero otimre yo makare kendo gi man gi kwe ma nyasani. Ang'eni chieng' ngeso ne manego bedni nabedo kata mana chieng' mogik mano mar yiero. Odiochieng' manyoro bende naneno ka jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta bende nobedo godo kod jotuo, nobedo kata mana gi twak gi jofwambo ahinya noloso e dhogi, no nitiere kod wach ma bende nonyiso oganda mag Mount Kenya. Neno kata mana ka moko kuom jotelo mawuok e kweth mopogore opogore nacho ni nang'o miyo ni Uhuru biro loso ka campaign period to serum. Jatend piny mar Kenya en gi ratiro mar wuoyo kata an sani anyalo goyo campaign ne ng'ata madwaro kata chieng' ma kawuono ni koro kiyiero ntiere nikech an ok an jachung' to kendo jalup jatend piny mar Kenya Uhuru Kenyatta ok en jachung', ok odwar komoro amora piny mar Kenya kae. Koro mondo mi dhi kod ni mondo wuo gi joge sani nitie kata ji mang'eny ma jochung' manyalo kawo supporters magi to bedo godo kona koni niya wabiru kama, gini dhi tim kama, watimo yiero kama, wagoru kura kama. Mano ok en go siasa, en ana iko jogi mondo mi gibed gi par maber ma chieng' mago kura cha gigo kura yo makare. Koro gino koponi otim ng'ama ok ochung' kata ng'ama onge kom ok en gimoro marach. Kata IBC ogolo gima chal kamano ok en gimoro marach mondo biwuo gi jogi. To na pod en mana goyo debe to debe bende nosetieki ka bende niwacho kata mana ka duol mar IBC kata ka niwinjo kata mana milome margi. Wacho ni campaigns rumo e kind thuolo mar seche 48 to oganda dhi luto ombulu. Koro kata mana odiochieng' manyoro kata mana ka niwinjo aya kata mana ni chutho ne en twak mare kata mana mogik kanotwak kaluwore koda weche mag siasa. Ongala ma bende nowacho kako osebedo kotiyo kaka ka niwinjo twak mara ng'eni twak mara ne nitiere gi dho kuyu. Twagno an nitiere sibre moro mantie gi dho kuyu lakini bende ka chiwo kinyi to nawinjo liek moro kuom gik mane wacho ne jogi. Kata king'iyo gik mane wacho ne jogi ok en gimoro marach sana kikono jouniya an atimo kar mana nyalo to kendo kata ka anoyiera an agonu ero mabende far king'iyo kata gik mowacho en ng'ama nodhi ni ogone jogi ero kamano kuom yiera to then gima koro kono gimogik ni an apar ni kipacha waluru kona madhi kamaen kendo man kaka temo wacho ok apar ka kuponi dhi wuok jogi samogik ni ikwane gi yawe maber kedo gi ni mondo gigo ombulu gi yo mar kwe ok en gimoro ni ng'ato go campaign en ana ni iwacho ni your last wishes ne jogi ni wadhi uru kamae. Kata odiochieng' manyoro kanotwak bende na omulo wach mar BBI ka bende nowacho ni kata bed ni nosiro BBI to BBI nokodhi mokadho magichopo kata mana lek ma bende ne gintiere godo. Mano en achiel kuom gino ma bende nowacho gi dho ngere kaka regrets ma bende osebedo godo kaluwore gi kaka BBI nokokadhi. Moro ma bende nowacho en kaluwore gi kaka revenue kata mana omenda osebed kata mana kipogo e counties. Nyalo paro na nitiere ywak nitiere moko kuom counties ma bende osebedo ka yudo lemo kata mana makore chwe to gisebedo kata mana ka gitiyo godo makare. Gima temo Sharon, jatend piny mar Kenya otemo kono jogi en gik mosetimo mondo mi onene korgi nikech ng'eni adier mar wach masa mar Kenya en osebedo kama golo gombulu mang'eny kata revenue mang'eny e piny mar Kenya kae. Koro en oneno ni gima notimo en niya ni wadwaro ni mondo kata karwa kae ji ochiw pesa kaluwore kod ni ka nitie ji adi nikech en area moro nyayiro ni kata adam example mar Ruiru nigi constituency nigi ji maromo 40,000 ka dhi mbele 200,000 gi wiye to a place like Marsabit town or Garissa town MP ni constituency nigi ji gimoro 12,000 gi wiye kucho to jogi miyo gi pesa machalre. Koro apani gima otemo ni pok mar omenda emotemo kono go jogi. Koro apani gima otemo nyiso jogi ni kwa dhi ure yiero mabedhi mbele kani wayieru uru ka wang'iyo gik mang'eny jok mosebedo ka wuotho koda mondo makedo koda mondo mi ratiro maru onen makare ni enjoy effort maru mukete piny mar Kenya kae. Koro apani kanyo campaign nitiere ye kidogo to campaign to chuno nikech nitiere kata mane kinde mag siasa kabisa lakini
oyini margo campaign go as long as onyo kende chum. Yeah. Ero komna nyanya nasho nyako Ramogi jwang bende parni chenro makama bende waja tudre gi reporters magwa mabende ogoyo touch. Nase nyisikara mna chal mar fwambo wantiere gi reporters magwa mabende nitiere counties mopogore opogore. Adwaro mar mondo mwedhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu kama wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo mar mondo miyo nyiswa ikrok mabende gintiere godo. Millicent anene yo makare amusi ni misawa county ma Kisumu chio nade. Tijalo muna nyiso wa ikrok mar yiero e county ma Kisumu. Ero kamana nya Sharon, achiel kachiel kabende awuoke milimani kaendi kuma bende duol matayo jofwambo duto oketo e kar jot mabende jofwambo mochung'ne fwambo kod keyo weche yiero mabiro timore chieng' tich ariyo biro dhi nyime kendo gibiro romo kaendi kan kod achiel kuom jokanyo mabende wuok e duolno endi mabende dwalero ni to higani ang'o miyo giamua keto ne jofwambo kar jot kuma giromo mondo mitijgi obed mayom koterore kod weche mag yiero. An bende kod ginyadendi mabende ochung'ne nyayo weche mag kwe mabende bro lose weche mag kwe gi ikruok magiseketo gimomiyo bende gichwalo weche mag kwe nyime ka bende mopogore gi mano wanyalo nyiso ni odiechieng' ma kawuono Kisumu kaendi ikruok oseket makare ka bende apisa kata returning officer mabende Solomon Mudanya noselero ni odiechieng' ma kawuono otese duto obed sanduge obed kiem kit obed gimoro amora motenore gigo ma ibro tigo chieng' tich ariyo kotenore kod weche yiero osechak ke kar chung' od bura duto abiriyo mabende yudore county ma Kisumu kaendi mondo mi ginyal chopo kanyo chon odiechieng' makiny obed ni ji osebedo giseikore maber kabisa mondo mi gichak tijno endi ayanga maonge ng'ukruok moro amora mabiro chocho gi kata chocho weche mag yiero. Ka ok awuoyo mang'eny ahinya ang' nadhi kuom jakomniendi mondo mi onyiswa ni to higani endi ang'o miyo giamua keto kar jot ne jofwambo mondo mi tijgi obed mayot. Welcome. You'll just tell us the reason why this year as the Media Council of Kenya you've decided to set aside a center where media people will be meeting up after collecting and gathering information concerning the elections. Welcome and let us know the reason why and what you can say about this center and how it will help us as media people. Asante sana kwa jina ni Victor Bwire, nafanya katika baraza la vyombo vya habari nchini Media Council of Kenya. Ni furaha yetu kama baraza kwamba tumefikiria na tumekuwa na magumzo na waandishi wa habari wakisema matatizo ambayo saa zingine huwa wanapata katika events kama hizi kubwa kama elections, mahali ambapo wanaweza fanyia kazi kiharaka. Manake baadhi ya matatizo hapa Kenya huwa ni ile kuchelewa ya watu kujua ile election results. Na kwa hivyo mwaka huu IBC na wanahabari wako na ile mkataba ya kusema kutakuwa na results transmission by media houses directly. Kwa hivyo ile imemaanisha kwamba kama IBC itakuwa inapeana zile results kwa media katika centers, inabidi kwamba waandishi wa habari pia wao wamejipanga, wakipewa zile habari waweze kupaperusha mara moja. Kwa hivyo ile ndio ilikuwa ni sababu ya kuwa tuwe na media centers. Zote katika Kenya ziko 8. Moja iko Bomas of Kenya pale kwa National Tallying Center, na kuna zingine Kisumu, Kisii, Eldoret, Nakuru, Meru, Nyeri na Mombasa ambazo zimewekwa karibu na county tallying centers. Ile ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba waandishi wakitoka tallying centers wakishapata habari wawe ni mara moja wanaweza pata mahali ambapo one kuko safe, pili kuko na ile vifaa vya kufanya kazi kama wifi na mahali kuko safe. Kesho tunajua kwamba pia waandishi wa habari watakaa kwa muda mrefu usiku ile matokeo yakianza kuingia, na saa zingine huwezi kujua itaisha saa ngapi. Kwa hivyo pia wakiwa na mahali ambapo wako safe wanaweza sikiza na waweze kuja kungojea results, itakuwa ni bora zaidi. Kingine ni tumefikiria kwamba mkiwa mko mahali pamoja kama media center inasaidia kwamba kama mtu sasa ako na habari anataka kupeana juu ya uchaguzi, tuseme pengine ni IBC official, ni security official ama ni media council ama yote, ni rahisi aje hapa mahali mko wote. Itakuwa ni rahisi kuliko akifanyia pengine mkutano katika hoteli mbali, tena ile transport na nini inakuwa inasumbua. Kwa hivyo mawazo yetu ni kwamba hii center itatumika pia kwa wale ambao wanataka kutoa habari, wanaweza pitia hapa na wapeane hapa, ni rahisi kwa waandishi wa habari wote wako hapa. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa ni mawazo ya baraza la vyombo vya habari, tuweze kurahihisha kwanza kazi ya waandishi wa habari,
Pili, waweze kupata mahali ambapo kuko safe, manake tumepata visa ambapo waandishi wa habari wamekuwa wamenyanyashwa na nini. Tatu, waandishi wa habari pia waenjoy wakae hapa. Unaona ndugu yangu pale anakula maandazi na mahamri polepole, pia ni muhimu, manake ile welfare, kwa kufanya kazi kwa muda mrefu bila kukula pia ni tatizo. Kwa hivyo ukiwa na mahali unaweza pata maji, mahali unaweza relax na vyombo vyako vya habari viwe safe, ile tunafikiria ni kusaidia kimpango, sio? Asante sana. Mana kamano, kapo kadhir jofwambo mondo migi nyiso kaka bende gikore. Abro kao nyaden mabende onyiswa ni to weche mag kwe. Mabendi nyayo pacho kaendi. Onyalo wacha ang'owa kotenore kod yiero mabende wayudo ka yiero mosekalo. Nitie tulo makagi kacha mabende oseganeno machiegni. Erokamano. An iluonga ni Adhiambo. To an founder mar kampuni miluongo ni Birthmark to timo awareness ne birth injuries ne mine gi nyithindo. Koro maduong' moloyo nikech mandalo yiero to kiny wadonje yiero, ber mondo wane kaka wan joluo kaka wachalo. Wan jomo ohero kwe, kendo kwe ne gima wa preach moingo gimoro amora. To kendo daher jiwo oganda ni kata ng'ato dhiri machal nadi mochwanyi kik idhaw. Nikech mokuongo samoro tije en mondo pushi owangi mondo igori kode. Ma ok en saa mar gorruok, nikech ang'eyo ni wasebedo gi challenges mang'eny kaka joluo. Jok moko wacho ni jogo gin violent. Ok wan violent. Ema ni seche moko kidwa ni mondo imi ng'ato reason momiyo oluongi mondo brandi kata ni you're a violent person. Tomorrow is not the day to fight anyone, or even today. Beduru safe. Ang'eyo ni wan jok ma support dhano mopogore. Jirandi nyalo support ng'at moko support, to in be nyalo support ng'at moko support. Koro kidhaw gi ng'ama jirandi to kinyi bro dak kode nade, kikoso chombe to bro bedo nade. Koro wabedura beda jok mohero kwe, to mane gima daher. Watiura tiyo gi wero kamano. Erokamano ahinya. Ang' ne adhi achiel kachiel jofwambo mondo migi nyiswa ni to bende igani oketnegi kar jot mabiro konyogi keto tijegi e yo mayot ka gisefwambo weche motenore kod yiero oko kacha ka gibiro romo kaendi ka gikeyo gi ni oganda mondo ng'eni weche go dhi nade to gichopo kanye. Ang' nachak kodi mondo inyisa ni inyalo wacho ang'o, iwinjo nade kotenore kod wach ma kawuono duol matayo jofwambo ketonwa kar jot mabende wabiro rome bang' kwasefwambo weche mopogore motenore kod yiero machakore odiochieng' makiny. Daher mar wacho ni kar jot ma jofwambo losne kawuono Kisumu en kama ber kabisa, nikech mokwongo chiegni gi County Tallying Center kama ibiro kwane ombulu mar Kisumu County mangima. Wabiro bedo ka watiyo gi internet, watimo tijwa mar fwambo gi keyo ka. Gini en gima ber kabisa, nikech odiochieng' ma kawuono ema duol matayo weche mag fwambo okelo nwa gimiluongo ne media center ni. En gima pok notimore nyaka nene, nyaka yiero mamoko mosekalo ka pok nwaneno kotimore. Koro wago erokamano ne Media Council nikech gitimonwa gima ber ma pok nwaneno kaka jofwambo ma Kisumu. Erokamano ahinya. Ang' nabi kuomi jatelo, aneno kidich ahinya. Nyisa ni winjo nade kotenore kod center mabende wabiro rome kwasefwambo weche mag yiero mabende chakore odiochieng' makiny. Okay, an iluonga ni Kevin Omolo, an jafwambo Kisumu ka, kendo kawuono ne wabiro timo testing mondo wang'e kaka internet gi stima mar center wani bedo. King'iyo ng'eny ute fwambo nigi offices e town koma bor kocha, lakini koro koketnwa center machiegni gi kama wadhi time tallying center, koro dhi bedo mayot, kendo wan kaka jofwambo ok wan e piem moro, koro ji nikate kanitiere kaka ji nyalo konyore e ute fwambo kata gi individually as jofwambo. Waneno ka dhi bedo mayot nikech ka wantie together yot mondo waresponde gimoro amora mowuok e yorwa mar tich mar jofwambo. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, kaka ineno aneno ka nyidendi mabende nie duol mar fwambo niendi kata riwruok mar fwambo niendi chali ok gidwa loso wi wach niendi. Kata kamano ang' naduok ni studio kanyo mondo mi dhi nyime ka wan Kisumu kaendi waikore mokalo mondo mi odiochieng' machiny wachak keyo wafwambi kendo wanon wechego kwafuonogi kaka gitucho, kaka gitimore, kaka luto ombulu dhi, mondo mi wanyal keyo ne oganda mondo ging'eni to bang' luto ombulu ang'o gini matimore. Sharon, inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent. Bende ng'eni Millicent kapod intiere e kaunti ma Kisumu ibiro bedo kata mana kilwonwa ni otese mag luto ombulu bende gisechopo e polling stations mago kuonde luto ombulu. Ang'eni wach ma kamano bende ibiro luwe kawuono e kaunti ma Kisumu.
Ring manya koram ga jongwa na Millicent Adhiamba achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Wadhi ane nyaka e kaunti ma Kisii. Kamwan gi Crispin Otieno mar mondo monyiso ni kaunti ma Kisii koriwo kaunti ma Nyamira. Ikruok mar yiero chalo nade motelo no odiochieng' ma Kenya. Crispin anene yo makare amose ni misawa. Kaunti ma Kisii ochiew nade. Tijalo mona nyisa nyaka koram ga jwanga ikruok mar yiero e kaunti ma Kisii. Kaunti ma Kisii ochiew maber kendo mana kaka wacho no ikruok mar yiero dhi nyime e kaunti ni kendo kuma wantiere e school mar yawuowi mano Kisii Boys kama ka dhi tiyo kaka tallying center mar Nyaribari Chache. Motelo ne mano ne waloso kod jatelo mochung'ne tallying center ni mong'ere kaka Nyaribari Chache returning officer mano Mark Manko molero ni chenro duto te osebedo e yo makare kaunti ni ma Kisii ahinya Nyaribari Chache. Mana kaka nyalo neno kuma wantiere ni obila osechopo kaka romgi kendo gitiyo kanyakla ka achiel kod ojende mag NYS. Mana kaka nyalo neno magi geche ma idwa ti godo kuma gibro bedo ka gitere ballot boxes kuonde mopogore opogore. Kama kaka chal polise ntiere kaka rombgi ma hao polise 600 inyisowa ni osechopo kar Nyaribari Chache ka kendo toke kanyo kinyalo ng'iyo bathe koni kama wantiere ni bende weche pod dhi nyime kaluwore kod ikruok mar yiero ma ichano ni dhi chakore kiny kar saa 12 mag okinyi kendo kaka Ramogi wanyiso ni pod wamedo wanyiso jowinjo ni pod wamedo wabro fuono ne gino matimore e kaunti ni ma Kisii kod alwora mare. Kata kamano dakika mabiro kanyo nyisowa ni kaunti ni ma Kisii saa asaya kochakore sani jatend migawo mochung'ne weche arita e thur kamano Fred Matiang'i chano timo romo ka achiel kod jotend obila e kaunti ma Kisii kar saa 6 kanyo warito ni mondo chopane toke kanyo mawinjane ni giwacho ang'o e weche mag arita kwe motelo ne yiero e kaunti ni ma Kisii. Kaunti ma Nyamira bende ne waloso kod kamishna ma kaunti no mano Michael Lesman mano nyisowa ni arita duto te osechan gimoro amora motenore kod yiero maduong' e kaunti no ma Nyamira bende oseikore ka koro kar saa 8 kanyo ne gitwa kod jofwambo kaluwore kod ikruok mar yiero e kaunti no ma Nyamira. Kaunti ma Nyamira ni kod kuonde mag goyo kura ma romo 643 kendo kang weche go duto te timore ang' wachakwa watudre kendo kodu mondo wawinjane nani yore mag yiero chalo nade e kaunti ni ma Kisii ka achiel kod kaunti no ma Nyamira. Bende antiere godo en motenore kod wach mabende nakelo nyaka Ramogi Ajwang' e chal mar fwambo. Akaka bende ni yudo thuolo mar dhi e romo mabende nobagi gi returning officer ma Nyaribari Chache. Akaka bende ni yudo thuolo na gi loso kata mne wiang'o. Chris mana kinyalo mana winja e yo makare chal mar fwambo na nyisa nyaka Ramogi Ajwang' ne ntiere romo moro saa 3 mabende no bagi kod returning officer mano mar kar chung'od bura ma Nyaribari Chache. Akani bende ne yudo thuolo mar chopo kata mana e twak mabende na gintiere godo ne jofwambo. Mana kama wantiere ni mae kuma ne romo mane jotelo mochung'ne weche yiero e Nyaribari Chache ne otimo kod jofwambo dakika ma achuok mokalo kendo ne gilero chal mar pogo otese mag yiero mitere e polling stations mopogore opogore. Kanyo bende nwaloso kod jatelo mochung'ne weche arita e Nyaribari Chache mano Nyaribari Chache Deputy County Commissioner Simon Kilonzo mano lezorwa ni weche arite osekete yo makare kendo gichano ni jopiny bende dhi tiyo kanyakla achiel kod obila mar neno ni weche mag yiero e Nyaribari Chache obedo e yo makare maonge ng'ikruok kata matin. Omiyo ang'ne weche wa manyien mabiro kanyo ang' wanyiso gigo ma jotelogo noloso kaluwore kod ikruok mar yiero e constituency mar Nyaribari Chache e kaunti ni ma Kisii. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Nyaka Ramogi Ajwang' mano jafwambo marwa Crispin Otieno mabende biro bedo kogoyo
touch e kaunti ma Kisii gi kaunti ma Nyamira e seche ma bende yiero dhi nyime. Mano nochomo na ler mar ikruok e kaunti ma Kisii. Erokamna ahinya. Par ni studio pod antiere gi Nation Odongo, jal ma bende waneno godo siasa e nyim yiero kata mana motelo ne yiero ma bende piny Kenya bago odiochieng' ma Kenya. Nation kata mana kaduki chiena ni sachanga ni weche mag campaigns norumo yo makare buore Nairobi ka bende ni selose kaluore kod giko mag campaigns ma bende notim. Nwaneno kanyo ka jochung' ma bende laro lemo mar ten piny Kenya. Raila Odinga nantiere Kasarani mano kweth mar Azimio la Umoja kar pap kata mana pap ma Nyayo nwantiere gi Kenya Kwanza. Kata kamano nanitiere wach moro ma bende nomuoche kaunti ma Homa Bay makia kata ne bende ni yudo thuolo mar winjo kaluore gi johera masiro wanga gi masiro kidero ma bende nopogore paro. Sharon, wach mar Homa Bay na winjo en gimoro ma okel mor ne kinoganda nikech wan kaka jogo mbulu wan gi geno maduong' sana ni mondo mbulu ma idhi go higa nie idhi go e yo moro ma kwe gima dwaro maduong' en kwe watimo siasa otimo maber gi kwe wago mbulu gi kwe kendo kata itimo lendo duoko duogi ni ani ng'ani mowin gi kwe mo gimoro ne ni keni ng'ato otimo yo moro mondo mi ogeno okel loche gine e kinde gimo timero mabe sana pok ang'eyo adiera mare ni jogo ne nitiere kweth mane nikech nitie mar Kidero kod mar Wanga koro ng'eni kineno ka Kidero wacho ni ani gino gimotimno rach ma gino nyaka gidhi gi wachno gi ABC to kweth mar Wanga bende wacho same thing koro kinya ng'eyo adiera mar kata mana chochni ma kamano kata mana pogruok mar paro ma bende nobedo nyaka gi sani nantiere ji adek ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Ing'eni Wanga nobuk mano alap mar tuke mar Homa Bay mano Homa Bay Stadium mar mondo mi otim kata mana twak mare mogi ka Kidero nobuka e alap mong'ere kaka Juakali Grounds kata kamano sechege ma bende johera magi nantiere kod pogruok mar paro. Kata kopogore gi mane kaunti ma Homa Bay bende nitiere apisa ang'wena mag duol mar IBC ma bende koro nomaki ka bende itudo gi chocho yiere kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani nonjo reporter mar kaunti ma Homa Bay ma bende koro wacho ndo seng'ade ni ji ang'wena ma bende noyud kod ketho makamano koro ok bi bago yiero mano mar odiochieng' ma Kenya. Keni gi pachi kaluore gi wach makamano? Gima pod awacho yiero ma dhi timore higa ni an gi adiera moro e chunya no dhi timore yo moro ma thuolo kendo odhi bedo man gi kwe ahinya. Koro apani mana achiel kuom gik ma ABC oneno ni kopo ni gimoro amora nitie ng'ikruok moro amora kata liek wach moro amora ni ng'ato nitie kaka ne odhi pango tich moro e yo moro amora ombulu dhi gore e yo makwe to in case nitie ng'ama nyalo bedo gi paro mar ni onyalo dhi interfere gi ombulu madhi gore odhi bedo gima tek sana. Koro kineno kaka IBC kata mondo mi ne gine ni ng'ato ne nigi paro machal kamano ne nitie nyaka beni atwo mane gisekawo mondo gine ni jo agents gi te kata from the returning officer presiding the clerk the POs gi te gin jok ma gin gi full control of them ginyalo ng'e kamoro amora ma gintie gimoro amora ma gitimo. Mano ng'isi ni ombulu madhi gore higa ni dhi gore moro manya kwe kendo manya sani sana. To bende nyalo kata mana nyisowa ikruok ma bende kata mana jogo ma tayo weche mag arita kwe nitiere godo nikech jal ma bende ochung'ne obile kaunti ma Homa Bay mong'ere kaka Paul Rioba mane gwenge mag Ndhiwa ma bende nondhiyo kata mana ji ang'wen makamagi. Ranyisi ineno ka chalo nade ahinya ka koro apisas mochung'ne weche mag yiero ma bende iyudo kod ketho machalo kamano? Ombulu manya sani apani Kenya sani nitie wangi lony moro yo moro mamalo ma mondo mi ne ni ng'ato dhi timo yo moro ma ok owinjore e achieve agenda mare mar maybe oloko par mar jo Uganda mar yiero ng'ama ne gidwaro. Inyalo kata for example an Homa Bay dala mane kamae kendo winjo ka jin wacho ni an ken ng'ane dhi yier to onge ng'ane midhi landi ombulu ma higa ni idhi go yo moro manya kwe to kendo IBC to komakore kod giene Kenya Police yani jomo chung'ne rito kwegi every polling station dhi bedo gi police ariyo manyalo ng'isi ni ginie ombulu ni dhi bedo yo moro manya kwe makaro bende ni ntiere yo moro amora ma ng'ato dhi chan mar kelo koko e polling station odhi bedo gima tek sana. To kata kapo ni jogi nyalo dhi bedo gi winjruok moro kindgi ni gitimo gimoro amora ma ok owinjore apani jogi menya from all corners of Kenya kod jo IBC te kod security ma ombulu dhi gore yo moro manya kwe ma kik ng'ato bed gi luoro moro amora ni gino dhi kaka ne waparo ni because ni ng'ani dhi tiyo gi gini mondo mi
oyudo ombulu kata miyo kon joga mondo mi kigo ombulu odhi bedo gima tek sana Saron. Mana kaparo ni nyakora mga jonga pisa za ng'wen mago mag IBC mabende no maki noriwo presiding officer mano mar kar luto ombulu mong'ere kaka Kanyadoto Ward. Mano bende mabende no maki kendo mar ariyo gina return kata mna deputy presiding officers mago jolup presiding officers ariyo mag Kanyadoto Ward kanyakla kod clerk mano mar polling station mong'ere kaka Kwabwai Ward maduto te kaka niwinjo ka jafambo marwa Alia Beach kauke county ma Homa Bay kaka nosinyisowa ni koro ok gibi tayo yiero makamano ka nochopo odiochieng' makiny e county ma Homa Bay. National no kasari ngoma tek Joyce Oduor nek beni donjo gi weche manyiena mana ka penji wachni mogik e nyimi yiero maduong' odiochieng' makiny ikruok mari kata mna wachni mogik ni nyakora mga jang de bidang. Apar katike wach mar gimotimore ndhiwa ino kata ka IBC gin jok man ready mako poni ngaro tembe tema gimoro matinie to nitie jomoko ma ready skany mondo mi maikore mondo mi o replace jogo koro mano ngisi ikruok mar IBC igani mondo mi ginene ombulu ma igani otimore gimoro mokwe kendo gimoro mang'ith ne jogo ombulu mantiere tung mar Kenya kamoro amora ma untiere en kwa makende ma wan kaka jogo ombulu e piny mar Kenya kae wadani mondo pinyni watim ombulu yo moro mokwe mongi gimoro ni koko moro wuoke ma en tich ni kaka jago ombulu wuogi idhi e odi imondo kinyi maber sana kapo ni gitimo idwa timo dhi go ombuchi maber iduogi bede odi dogi kigaro ti kodi yo moro amora ni dano mondo mi ogene okel koko ne yo moro amora mondo mi oti kodi kendo ni bang'e in ko poni wach moro wuok to in me polis bro maki ng'ama ok bi maki en ng'ama no orino koro wago ombulu yo moro mokwe akwaye maber ne jochung' duto ne jogo ombulu odiochieng' makiny watimuru gik mwanyalo timo ombulu dhi yo makare kendo wabeduru gi kwe mowinjore. Ero kama na national dongo dacho ni mano paro maliu mabende koro ichiwo ne nyakora mga jwang motelo ne yiero maduong'. Ero kama na nyang'ine kwanenore kendo to en bang' yiero samoro kata na kose land jaloch imbe ndi wuog oko mar mondo mi dhi luto ombulu en ratiro mare kabisa. Ero kama na nyakora mga jwang in bende kwatiko chenro makama kwae kore mar dhi e debe odiochieng' makiny ponono ni in achiel kuom ji 22,200,000 1,120,450 kod 8 maduto te osendikore kaka joluto ombulu e yiero maduong' mabende piny Kenya bago odiochieng' makiny kiny wuog oko mar mondo mi idhi lut ombulu nikech luto ombulu en ratiro mari mar mondo mi seche ma bende koro ji biro bedo ka kata mna siro jotelo mag yiero in kik bed ni imuodo laki kanyo kaluwore kod jatelo mani singo yiero to nok yiero thuolo en mari odiochieng' makiny ka bende kuonde luto ombulu mopogore opogore mantiere e pacho ka kuonde luto ombulu kata mna polling stations maromo 46,232 duto te ibiro yaw chakre sa 12 mar okinyi ka bende idhi lor gi sa 11 mamidhiambo koro nene kind thuolo mar seche makamago iwuok oko mar dhi luto ombulu bang' luto ombulu koro iwuok idhi kata mna e odi irito duoko mag yiero bende parni odiochieng' makiny kidhi luto ombulu kik idhi gi top kata mana law moro amora manyiso kido mar duond bura moro amora ma bende isiro. Kwa kamano akwayo ni hawi maberi bed gi kwe land kwe ema bende wadwaro ne piny Kenya. Kwa kamano gisani aka yueyo matin mabiro en weche manyien mabende aneno ka nyadendi Joyce Oduor ikoreyo makone kod kocha mar keloni kik dhi mabor mana tai nyinga en Sharon Ong'ao ritur masane. Maling'ling mago kapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Inspired by Kenyans who are doing what they can to make a positive and lasting impact, Safaricom Foundation is uplifting communities by bringing their dreams to reality through Ndoto Zetu. Changamoto ile kubwa ambayo ilifanya tusifaulu kwa kuuza maziwa, kupima na jack, kurudisha kwa jack tena inaharibika haraka.
Sasa tu kwa tunapata profit mzuri, lakini wakati tumereceive hii machine kutoka Safaricom Foundation, hata tunauza zaidi, tuko na profit mzuri. Asanteni sana Safaricom Foundation kwa kutujali. Do you have a dream to uplift your community? Apply online on www.safaricomfoundation.org/ndoto-zetu or visit any Safaricom shop near you. Application deadline is 22nd August 2022. Ndoto zetu, uwezo wetu, Safaricom Foundation. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wonyangege. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Nyakwaramogi ng'asani koro dong' mana seche 18 kende to jo Kenya moheo milion 22.1 dhie debe ne yiero jotelo mopogore opogore ma bende biro telo ne piny Kenya e yiero mano e higni 5 mabiro. Bende seikori makare ne yiero ma bende ibiro timo odiochieng' makinya. Kata kamano Nyakwaramogi machiegni e weche manyien ma bende waseikoni e chenro ni mar mbakoro ma bende chakore sani nyakango mol kanyo saa 6 mar odiochieng'. Ka wachako weche manyien kaka ne wasesingo ni jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni chenro mar yiero okelni achiel kachiel e odikanyo kama inene wang' jowi mar Ramogi TV mar mi kuku mar wach gigo matimore e kor gwenge duto ma pacho kae, mano motelo ne yiero ma bende ibiro bag kanyo kochakore odiochieng' makiny. Ka bende kuonde luto mbulu ibiro yaw kanyo kochopo saa 12 mar okinyi mano mar odiochieng' makiny. Ka wachako weche manyien gi sani waringo wadhi nyaka e kaunti ma Siaya mondo watudre kod jafwambo marwa ma bende nitiere Siaya kono mano Edwin Okoth mar mondo mi onyiswa ni gi sani to jo Siaya oseketo ikruok kaka mage mano motelo ne yiero odiochieng' makiny. Edwin, kinyalo winja, Siaya kono uriyo nade nyaka sani to jo Siaya
wacho nang'o kotudore kod yiero maduong' ma bende biro bag kanyo odiochieng' makiny. Edwin. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Mana kaka iwacho no, an e kaunti ma Siaya, an Bondo constituency ma iluongo ni North Sakwa, kama be ok bor ahinya gi pacho mar jalar kom mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, mae kama odaki. To an ka gi jodak kendo gin gi ilo mang'eny ka giwacho ni odong' mana seche matin kende gin gi ikruok moromo. Ng'ato ka ng'ato nigi opando ne, ng'ato ka ng'ato ikore ni gi seche matin modong'gi ok gibi we wach ni mondo kal kamano. Adhi mana mi mati amoko kuom gi mondo iwinja ni to giwacho nang'o, nikech kama wantiere ni wan gi jodak, wan gi mine, wan gi joma tindo, wan gi jodongo. Adwa na chak gi duond joma mine mondo iwinje ni joma mine gi North Sakwa ka gito giikore machalo nade, koso gini giwe awe ni wan wasekawo koro ok wadhi go ombulu. Inya chako gi nyingi to mondo ing'isa ni to in igo ombulu kanye to ikori machalo nade? Erokamano. An kaka min kapis ma jo ohala ma Bondo, gima anyalo wacho e Sakwa kama wanitie ni, chunya ma iye wasemanyo gini gi kinda, wasemanyo gini gi lala. Agombo gi chunya ma iye ni mondo jo ohala, jomodak e kaunti ma Siaya ka, kiny wuoguru te mondo wami Raila Amolo Odinga kura. Mane gima nyalo wacho nu kaka min kapis ma Bondo. Aneno ka arita mar kwe osekete i Bondo maber. Kiny ki ng'ato luor apiko mora me i Bondo, obed mtoka mora me i Bondo ka, sama kiny kokalo wa mama kadhi go kura otingi kata uting'o gi nono, nikech wang'eyo gima wadwaro mbele ka. Ang'eyo ni waseyude. Un kaka johala uneno nade ni chieng' ombulu nitie joma boro neno ni nyaka otim mana ohala moko nyalo weyo ohala mondo dhi ogo ombulu? In kaka ja ohala ibo yepo to koso jowete uwisi wuoyo go nade mondo ine ni chienno gichalo nade ka koro wadhi go ombulu? An chunya ma iye kata jo ohala duto chunya ne gombo no odiochieng' ma kawuono ni ji oloro ohala te, kata jochiro te, joma dwa nyiewo gik ma gidwaro te kawuono. Kiny watiuru tich achiel ma en miyo Raila Amolo Odinga kura. An kaka min kapisa asechiwora, kiny na wuok kod dala na te onge gima kiny na mul kata achiel. Akwayo ji teme e Siaya County, akwayo ji teme i Bondo ka, mondo kiny wawuoguru wate mondo wadhi wati tich achiel ma en go kura kende. Iwacho ni gini wasemanyo higni mang'eny. E geno mane ma in go ni ka koro wayude to wadhi yudo konyruok machalo nade kaka un jodak maka? Ka wawuok watem wadhi wago kura to wadhi yudo ber, kech wasechandore higni mang'eny. To wang'ni kaka min kapis taneno ni gini osebiro nwa, kik watug kode. Temuru mondo wayude en in kod an, mondo wayud gini. En mondo wawuog waduto. Erokamano ahinya min kapis. Joyce, adhi mi mamiyo moro kendo wawinjane ni to ber ma min kapis wacho ni onego bed ni wayudo kwa wuok mondo ago ombulu ni. Inya chako gi nyingi ting'isa ni in ber mane min godo gi geno? An kaka nyinga iluongo ni Monica Achieng' Aol. An mama Pancha. Adino Bondo, Pancha Bondo ka. Koro kaka adino Bondo, Pancha Bondo ka, ahero mondo watim ni mondo kiny kochopo kiny go kinyi dhano wuog tete sa 11 mondo dhano dhi ogo kura. Ka wuoyo kuom jo Bondo kata jo Siaya County duto te, aneno no kochopo sa 12 mar odhiambo, obed ja boda, obed ja chiro, obed ng'ama timo gimoro amora, mondo uchopo sa 12 to mondo we tijene, mondo waikre ng'ato dhi ong'i kuche gi kipande ne mondo kiny ogo kura wang' sa 11 wang'i dhano sepango line. To nagombo joma nigi mtokni mane area mane gweng' mane kuonde mopondo mondo uchoke joma ok nyal dhi go kura, mondo make sure ni mondo jogo yud teko mar dhi go mondo dhi go kura. Kwere moti joma ong'ol mondo ne kaka dukonygi. Erokamano ahinya. Ber mane wacho ni en ber mane? In ber mane ma in go gi geno? Ber ma an go gi geno ni ka baba oyudo telo, to an gi mor ni wabiro yudo kaka nyithindo mantie Kenya waka machandre ne tich nyalo yudo tich, wamama nyalo yudo kaka nyalo timo biashara gi mabeyo, nyithindo makijende manyalo yudo kaka nyalo be konyo kaka nyalo yudo tije gi tije motamo gi yudo. Wayudo ne duond joma wene bende. Chako gi nyingi ng'isa ni to in go ombulu kanye? Erokamano.
Gi nyinga an David Omondi, ajaka udha game. Kendo abiro bondo ka e yore mag biashara. Ng'an jaboda. Nwase wacho gi dhok achiel ni joboda te kiny. Ng'at mok nyal mong'ol. Kiny igolo kachiel nyaka kar go ombulu. Bang' kwasetieko yore mag go ombulu, to kiny wawinjre gi dhok achiel ni tang'ona mana lweti kisego ombulu kwawinjre. Kamano to joma ok otang'o negi lweti ma ok ogo ombulu to ibiro ting'o gi kaka jaboda boda jomo ko tang'o lwetgi, jomo ko inko lwetgi, jogo kiny ne winj matek. Koro kiny ji te owuog mondo go kura. Aneno ka rawera moro ka ibo nyisowa nying ikori gi firimbi kabisa. Ok ang'e ni firimbi ni en tije nang'o ka koro dong' mana seche matin to wadhi e yiero. Ichako gi nyingi gi kama idhi goyo ombulu. Erokamano maduong' agoni erokamano maduong' gi nyinga en Osino Chieng', awuok Bondo Kaunti. Aikra moromo kendo aikra kabisa. Agombo kwayo ji te. Awinjo Ramogi gokinyi ka jolendo moko wacho. Gima nyaka wakwong watim, walame uru Nyasaye kumondi. Kumoro amora ma intiere, walame uru Nyasaye, Nyasaye ewuon e ng'ama miyowa jatelo maber. Mar ariyo an youth, agombo kwa yudhe wetewa. Kiny gokinyi sa 10, weuru sa 11, sa 10 ng'ato an gi frimbi ka ikra gi frimbi matek. Sa 10 asechiewo ng'ato ka ng'ato gi frimbi, abro chiewo ji kabisa kendo abro go koko kabisa. In gi geno mane kaka rawera ni ka gini odhi kaka ichano to dhi konyi gi yo machalo nade? An kaka rawera gini ang'ini bro konya, ok en mar ng'ato, en mara. Kendo ka wuog ombucha kiny gokinyi an mombucha no bro konya nikech asewinjo ka ilando maber no ombucha ne ndarana, ombucha ne piga kendo ombucha no e somo makiny ma nyapuonjo go nyithindo. Mogik wan kodi inyigi ng'a igo ombulu kanye to in gi geno mane ni koro ka koro dong' daka matin to wadhi e yiero ipikori machalo nade? Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Eric Omondi Kera, ago ombulu Rarieda, Manera polling station. Wan kod ikruok makare mar goyo ombulu odiochieng' makiny kaka jo Siaya County kata kaka jo Nyanza. Nikech wadano wabedo kod ikruok makare nikech telo mar Kenya ni wasemanyo kuom kinde malach ahinya. And bedo no wasemanye kuom kinde malach and Mulu Raila Amolo Odinga osechandore demokrasi mar pinyni and awagombo ni konyalo yude to lek mage te mosebedo kodoro ne jopiny mar Kenya mondo chopnwa kare ka Nyasaye nyalo timo ne ng'wono mondo bednwa ker mar piny mar Kenya. Erokamano ahinya Joyce, kaduogo iri matin en mana ni jodak makae wacho ni wach campaign kata yo mar sero ombulu noserumo. Gima koro dong' koko mar campaign mar lando joma laro kombe oserumo. Koko makoro dong' en koko mar go firimbi mar chiewo ji sa 10 mondo giwuog oko kar rombgi ma kik bed ni ng'ato dong' kata ni ombulu nindo. Erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya Edwin Okotho kowuok Siaya. Ka bende awinjo ka jo Siaya kanyo osechako kudho firimbi, ka bende wanyalo wacho ni gimanore kod firimbi mar biro chiewo jowetegi manok ochopo kogwen makiny mondo ji duto owuog oko olut ombulu. Mano ombulu ma bende ibiro lut kochakore ayanga sa 12 mar okinyi, mano mar odiochieng' makiny. Nyakoro mogi jong' weche mathoth bende podi wamedo luonu agisani. Ka bende asenyisi kacha ni jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto mapacho kae mar kelo ni wechegi achiel kachiel. Aka bende odiochieng' manyoro bende jo Siaya omedo chwalo duondgi kotudore kod ikruok ma koni kod kocha kata mor gilo ma bende gintiere godo e kinde ma bende giikore mar dhi e debe odiochieng' makiny. We wawinjane kaka ne giloso. Jotendwa mondo girange joma wa mama, kik wabede jok moko maka dwaro gimoro ni tidhiro wa gi chien. To mokwongo ne vijana, an dhako okaluor mar wacho wan mitiyo gi nyithindwa kitere siasa ni mondo dhi ogoji. Ojende man ka akwayou kik ti kodi nekech onge jatelo mabiro golo nyathine ni mondo dhi ogol lweny kamoro. To gimokwongo mondo benu ng'e, wuog uru oko udhugo kura. Kika winu wacho ni gini wasekao to pok wakawe. Koso wasekao? Pok wakao. Koro gimubedi kung'ewu ni chieng' tich ariyo ojende dhunir na kacha wuok tich. Osepogwa firimbe kendo jotelo wuok koni koda koni mopogore.
vijande osewuogo mok nyal kata dai mok nyal boda ibro tigo mondo kantiere kata ng'ata ma nigi jaduong' kata dayo moro mad bed kata gu hinyruok moro. Jo siasa mopogore osegolo koni koda kocha petrol minyalo ting'igo to ichope kode kaka gombul. Ng'ata man ka wasepogo firimbi so chike wang'e ywak jar dhano wuok e udi dhi gocho to wadwani wagoch ma peaceful. Chieng' gochon be kwadwa ni jasiasa moro pod biro ni imi pesa ni igonyo ji station kata goch moko madibedie ma leaders gitiyo gi yudhe matindo gi mondo gikel commotion. Firimbi wan go ka inyak tagoni go so chike wang'e wasechiew. Nyakora Mogi Ojwang' bende isemanori kod firimbi mari ma ponono ibiro tiyo godo e chiewo jomoko. Mano odiochieng' ma kiny akumondo kogwena kaw dhi luto ombulu. Nyalo wacho ni gisani gin mana wechego ma bende otudore koda yiero. Ka wadhi mbele en ni moloyo jobodaboda 3,500 e kaunti ma Murang'a biro konyo e tero jogo ombulu e kuonde luto ombulu chieng' tich ariyo ma en kiny ma jo Kenya dhi e yiero maduong'a. Koyango wachno, jatatije kariuruoka mar Ahadi Kenya Stanley Kamau okoni odhi kawo ting' mar neno ni oganda ogoyo ombulu kar romgi ka gidhi chako kod jok matuo kod joma oti ma ok nyal wuotho nyaka e kuonde goyo ombulu. Olero ni woda ka woda ma Kiambu idhi ketne jobodaboda 100 masombo jogo ombulu ka tero kuonde goyo ombulu e mier mondo koro girita duoko mar ombulu. Ojiwo jobodaboda mondo tim tijno gi chunygi duto. Tuko na walemavu wako kwa nyumba zetu na hawezi fika police station. Na leo ndio nimesema tuko na mikakati. Tunashikana na nyinyi vijana na wazee wa bodaboda. Tarehe 9 mwezi wa 8. Tuamke asubuhi mapema. Mimi nawawekea petroli asubuhi mapema. Kama kuna mama mzee, kama kuna mtu mlemavu, tafadhali tuwachukue tuwapeleke police station, wapige kura na tuwarudishe nyumbani na tuwarudishe kwa amani. Tuko pamoja? Hatutaki kusikia kuna mtu ameachwa kwa police station, mtu anapigana. Tukubali ile matokeo. Na tumefurahia sana kama wana bodaboda, ametusaidia sana. Ametuelekeza kwa namna moja ama mbili, namna tutakavyoendelea wakati wa uchaguzi. Tutakapoenda kwa vituo vya kupigia kura, kila mtu awe asaidie mwenzake na ahakikishe kuwa amewekeza usalama. Atoka wadhi kaunti no ma Homa Bay en ni duola ma ochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC bade ma Homa Bay okwedo rumbi ma osebedo ka fung'ore ni nitiere jochung' moko ma ok bilandi kata giombo e kombe magilaro. Apisa mar IEBC ma ochung'ne yiero e kaunti ma Homa Bay Frederick Apopa owuok oko ka okwedo rumbi makamago ka okoni IEBC biro lando jochung' mabiro yombo e yiero mabiro maonge mibadhi. Okone jogo ombulu duto ma Homa Bay mondo ukaw thuologi mar ruto ombulu maonge luoro moramora. Oloso ka okoni ikruok ma Homa Bay osetima e yo makare. Sani materials duto te mag yiero osechopo e constituencies aboro ma Homa Bay County. Material manodong' ma wayudo kawuono gokinyi mogik en presidential ballot papers. Koro sani ikruok nitie makare kuonde duto, kendo daher mar wacho ni e constituencies ariyo ma Dhonam ma en Suba North ma headquarter gini Mbita to kod Suba South ma headquarter gini Magunga, gin gi islands. Suba North nigi islands aboro ma duto wang'eyo, maduong' kuom gin Fangano. Suba South nigi islands ariyo ma Kibuogi gi Kiwa,
kuondego duto bende kaka materials dichopo seikore yore mag boats. Riwruok moro mong'ere kaka 42 Changers e gwenge ma Shikomari Kakamega owuok oko mar lando kwe e kind rawere e kinde yiero kod tok yiero ka bende gikwayo jodak ma kono obi oluto mbulu kaeto gidog pacho mondo gipogre kod weche tulo. Riwruogno kotelnegi kod jagoro margi Joel Shilingi kwayo jodakgo mondo onyakwe kaka yorno mar neno ni jopuonjre obedo gi arita makare to uchumi ma pacho ka bende ok okethore. Jopuonjre kaachiel kod jonyuol mawuok e gwengego bende koro dwaro ni jatend migawo mar somo Ngire George Magoha onon kendo tarika ma jopuonjre dok e sikunde. Tukumbuke ya kwamba after uchaguzi kuna maisha ambayo yanafaa yaendelee. Sasa tunahimiza sana sana vijana ambao ni rika kama hizi zetu wachukue ushukani na wapige kura vizuri, wapigie yule ambao wanahitaji, na wakisha piga kura warudi nyumbani watulie. Tumetembea kwa makanisa, tumetengeneza barasa, tumeenda kwa matanga tukitangaza ya kwamba tuwe na amani kila wakati mpaka wakati uchaguzi ishe, tena baada ya uchaguzi. Kwa hivyo naomba Wakenya wenzangu tudunisha amani wakati huu wa siasa tunapokaribia kupiga kura, na baada ya kupiga kura tarehe 9. Nataka kuhimiza wale ambao wamegombea wote wakubali matokeo, na kama kuna yeyote ambaye hata kubaliana na matokeo ambayo atakuwa ametoka, ako na uhuru wa kutumia njia zote za kisheria, aende kotini alafu apate haki yake. Tunataka tuhimize amani wakati huu. Vijana, msikubali kutumiwa na wanasiasa, mdumisha amani wakati wa kura na baada ya kura. Ndugu zangu, nawasihi tupige kura ya amani na turejee nyumbani. Tunaogopa kwamba tunaweza kurejea ule mwaka wa 2007 wakati ambapo tuliumia sana, wananchi walikufa, kulikuwa na visa vingi sana. Naomba siku ya leo wananchi wa Kenya tuwe na amani. Tunapoenda kupiga kura tuwe na amani. Tukiwa na amani hata watoto wetu watarudi shuleni. Kwa huu mwaka umekuwa mwaka mfupi, especially ya watoto wa darasa la 8 na kidato cha 4. Tukiwa na amani pia mitihani yao pia watafanya na watapita. Hao viongozi wetu ambao tunachagua sisi huku tukifanya furugu, wao tukimaliza kuwachagua wataenda watakaa pamoja, watakunywa pamoja. Kwa hivyo hata hawatakujua wewe. Hata wakikupiga hiyo during election, wakikuumiza, hawatakuja hata matanga yako. Kwa hivyo sisi tufanye election ya amani na tusikue na furugu hiyo siku. Akawadhi mbele nyako Ramogi Ajuang wadhi nyaka kadho wath na mchumbi. Kama tende duola mochung'ne chenro mag yiero e kaunti ma Mombasa IEBC osetimo ikruok duto mowinjore mar neno ni yiero itayo maonge ng'ikruok moramora. Kane oloso gi jofwamb weche, apisa maduong' mar IEBC Mombasa Swala Yusuf okoni gima gitimo kawuono en keyo sanduge mag yiero e kinde luto mbulu kata polling stations. Okoni gitiyo kanyakla gi jotend arita mar neno ni e kuonde duto mag luto mbulu, ka bende okoni gibiro keto obila mag majoni e kuonde mag chich goni tulo kidek muoche. 2 security officers per polling station deployed by the security team. We also have 20 security officers in every tallying center. We have also deployed the GSU in various parts of Mombasa County to ensure that there is peace and our voters walk freely to the polling stations so that they can vote freely on 9th of August. So far, we have received all the materials, including all the ballot papers, and we are set for 9th 6 a.m. We always give priority to all the persons with disability. They are given a priority. They won't queue. They walk direct to the polling